Japan. Bo matokyo kamachielo eni achije adek manyocha omaki ka itudo kod nek mano mar okil Chalo Bombu owe thuolo mano kod obila mago kwach kich kawuok e tesend obila mano mayande ogeng'nigie. Kaka Cynthia Onyango leronwa, jatend migao mochune weche mag arita Kipchumba Murkomen wacho ni pek osebedo ne obila mago kwach kich yudo achije ma itudo kod nek mano mar okil Chalo kaluwore kod chal mar kamane onege. Ndalo abich bang' nek makoch mar okil Chalo Bombu, obila onge achich moro amora ma itudo aching' kod nek mare e kinde manyuola kod jolony e weche chike to osebedo kasundo sirikal mondo tim duto manyalore e miyo anyuola mare ratiro. E otieno ma piny orugo kawuono, obila mago kwach kich oweyo achije adek mayande idayo dhogi ka itudogi kod nek mar okil Chalo Bombu. Achijego oting'o George Wainaina ma en jagoro maduong' mar duond buch KANU, Eric Muhia kaachiel kod Paul Mbugwa ma owe thuolo bang' nonro mar obila rem yudo neno matweyogi aching' kod nek mar okil Chalo Bombu. Dekgo gin moko kuom ji mayande oromo kod okil Chalo Bombu e magawa moro e chuny boma ma Nairobi, kinde machuo kende kapok ochiele kod magina e apaya ma Magadi kariko dok pacho e odhiambo. Okil ma ochung'ne ji adekgo Molid Bare e andika mare owacho ni meko mar ji adekgo kelo chich maonge tiende kendo nyiso mana tiyo marach kod teko mar obila. Omedo ni ji adekgo e thuolo bang' nonro mar obila marango tudruok mar simbe mong'ere kaka forensic phone analysis, nonro mar lisasi mayande onego okil Chalo mong'ere kaka ballistics examination, kaachiel kod joneno ma dho ngere yango ni alibi, nyiso ni adieri achijego onge tudruok maching' e nek mar okinno. Magi timore e kinde ma jatend migao mar arita Kipchumba Murkomen wacho ni pek osebedo e yudo achije kata jonek manokawo oko ngima okil Chalo Bombu e odhiambo mar chieng' tich ariyo kaluwore kod chal mar kama nonege maonge wang' dede moro amora. It's not easy because it was in an area that, unlike the one for Ngondo Were, which was a bit very, very fast, it was because the area where the issue happened was around a place where there were no, CCTV cameras. Or the cameras capturing his movements earlier really, from what I was told, did not really show any suspicious motorcycle around him. Owacho ni gie sani obila temo manyo gino madine minego okil Chalo Bombu makata kamano obila pok oyudo. A number of people have been interviewed, close working colleagues, and then the family members. The police are also looking at what is the motive and trying to look at various cases he's been handling, just in case it is something related to his professional work. Bende omedo kwayo ganda duto ahinya to jo Kenya mondo ponono gin kod neno kata ranyisi moro amora manyalo konyo dhiyo jogo manokawo oko ngima okil Chalo Bombu mondo chiw lipot margi kokalo e mbui mar okwach kich mar fichua kwa DCI mar neno ni anyuola mar okil Chalo Bombu oyudo ratiro margi. We just want to continue appealing to the members of public. Anybody who knows anything related to this case, we will handle it confidentially. The National Police Service have a way of protecting any witness who will come forward, and we look forward to resolving really this very heinous crime. Nyaka sani obila pod timo nonro mar temo fwenyo jogo manoluwo Chalo kendo bang'e chiele kod magina. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano Cynthia Onyango. Kamachielo ni ogai mar duond buch DCP Rigathi Gachagua oloko chenro mano mar mag seto ombulu mage kendo sani okoni omanyo yore mag biro loko lwasi makare mano mag uchumi pacho kae kobedo jatend piny. Rigathi masani okoni nie wacho ni yo makare maber ahinya mar bedo jatend piny Kenya, wacho ni obiro wito oko chike mano ichuogi gi tend William Ruto kaka mago osuru mag udi kod mano mar okumba mar thieth mar SHA. Walter Nyabaga nigi mathoth. Dalachiel bang' yango motegno ni odhi bedo debe kaka jalar content piny Kenya, ogai mar duond bura mar DCP Party Rigathi Gachagua. Ogai mar duond bura mar DCP Rigathi Gachagua sani omako ng'wech mar seto ombulu mayore kogeto yudo telo kuom William Ruto e yiero manyien. Why does Rigathi Gachagua want to be president? I don't want to promise you lies that I'll build roads, I'll build dams,
I'll connect electricity. Those are lies. The country is almost broke. We have a debt of 12 trillion. So telling people I'll do this, I'll do that, ni uongo. Rigathi okoni en kod riyo mar duoko chia mar piny Kenya kamane jatend piny machon Mwai Kibaki okete bidhruok to kod tieko pep mibadhi motwo to sirikand William Ruto. If Kenyans elect me as president, Mungu akikubali, I don't want to promise lies to the people of Kenya. I want to do only one thing, to restore the Kenyan state to where Mwai Kibaki left us. Mane en jalup jatend piny machon to kendo ja od bura Madhira okoni tok oseyombo William Ruto maburu dung'ie debe to obiro ng'wedo oko mise kata chike mane oketie bwo tend William Ruto monywando chike mag osuru mag udi kanyakla kod mano mar okumba mar thieth mar SHA. Few things we want to do only. Make sure we restore our health system, that when you go to hospital, there are drugs. Rigathi Gachagua will restore the dignity of the payslip by scrapping the first day the housing levy. Gachagua nyiro Ruto kose kumre mketo chia migao mar somo okoni onge singo ma sirikand Kenya Kwanza osechopo kendo nyaka kowe manadala. The education system, free primary education that Mwai Kibaki gave us, make sure we restore the university financing model so that our children can get education, which is an equalizer. Rigathi Gachagua will make sure there are no abductions and extrajudicial killings. Komachele karchung od bura mama Lave County makaka mega eni kwith maketo serikal tese kotelne kod jatend duond bura mar DAPK Eugene Wamalwa onyono kok serikal kendo sayo chenro magarambe majiwo yuto ma serikal chwale omenda ne mine ojende to koro jo boda kaka yor bugo yutoge. Madhaa wakafanya harambee ya potapota wakakusanya milioni 9. Kwa milioni 9 wakachukua milioni 4 wakabakisha 5. Kwa hiyo 5 potapota walikuwa wamechanga milioni 4. Kwa hiyo moja yao waliongezea wakaongeza vikundi ya potapota vikundi 35. At the end of the day walienda na milioni 5, potapota wakabaki na milioni yao ngapi? 4. Ruto anatumia 60 million every day on every delegation. Sasa tunasema Bwana Ruto, hii vitu unasema ati empowerment, sababu unapeana handouts kwa watu wachache. Leo nataka nikwambie hapa Ikoli, hata ujaribu namna gani, Wakenya washaamua Ruto must. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Poka mana mukelo kana ko Walter Nyambaga en jatend piny Kenya William Ruto okoni poko deko to gedo mano mara Karalam mano mantiere kar jot mar jatend piny Kenya ma Nairobi ibiro chak gera. Ruto mane oyuoro ya Lam odiochieng' manyoro e kanisa no olero ni ber loso Karalam mano machuluor ne Nyasaye. Bende omedo ni riwruok kod kwe mar piny en okang' madwaro ni oganda jo Kenya duto mak motegno. Omedo ni Kenya osegoyo okenge makare mago mag bero ngima kod uchumi kaluwore kod yuto mabiro kawuok e pur mano mayudo mijingo kod koth mano machwe thurka. Na wakati unapambana, the life unfold. Every stage there is unfolding of destiny. Mungu anakufunulia na ndiye anasema kile ametufunulia ni yetu. Anaenda akikufunulia hata kusudi lake zaidi na zaidi. Once your purpose to move forward, God will unveil. Na tunamshukuru sana kwa sababu ya baraka ile amebariki nchi yetu. Ametubariki na mvua, ametubariki na mavuno, ametubariki kwa ile mipango yote tuko nayo. Tunaona mkono wa Bwana katika kila jambo tunafanya katika taifa letu. Masomo ya watoto wetu, mipango ya afya ya taifa letu, mipango ya ajira, nyumba na zile zingine zote. Na tukiwa hapa katika State House, Mungu atatupatia neema pia tupate mahali pengine ambayo tutapata nafasi ya kuabudu bila ya watu wengine kukaa nje. Na I'm confident that God is going to make provision for us to have a place where we can worship God in this compound.
Kwa hivyo asanteni sana. Jopuonj mago mag junior secondary koro dwaro ni mondo migi teko mano mar golo paro kendo tayo chenro mag somo matimore skunde mag junior secondary ma pacho kae mabiro bang' nyo moko kuom jopuonj orogo ni jagoro maduong' mano mar Kupeta kelo misori e romo mano bagi e par jot ma jatend piny kaluwore kod jopuonj go kuom higni 3 koro osethirgi kendo duongi ok osebed ka chaka winjo. Judith Omondi ni kod mathoth. Thank you. En koko ma okel bang' jagoro maduong' mar Kupet golo paro mondo mi itim lokruoge kaka itayo somo mag junior secondary e romo manyo okelo kanyakla jopuonje kar dak mar jatend piny. Mana seche bang' romo ni, moko kuom jotelo mag jopuonj junior secondary owuok mar seyo ma okalo riwruok mar jopuonj mar NAT magikoni ne ok omiyo telo mar Kupet thuolo mar chwalo pachgi. Jopuonj gikoni ne gin gi geno ni romo ni dhi duoko geno margi e wi weche magisebedo ka gigombo mondo mi olokre ahinya to kaka itayo somo mag junior secondary pacho ka. That addressed some of a number of issues which to them they felt that were necessary, and my disappointment is when it was time for Kupet. I think Mdisikia, there was a lot of bullying. It can show you the picture of what is happening in the schools there. There's lack of open-mindedness, there's lack of goodwill. Jopuonjgi koni moko kuom ywaruok magin go kod telo mag skunde mag primar oriwo kaka itiyo kod omenda mar somo mag junior secondary. E atamalo ma odhuro mag skundegi, jopuonjgi ywak ni pesa ok kony jopuonjre kaka owinjore. Bende gikoni nitie weche mathoth ma ok giromie kanyakla kaluwore ni magi gin skunde ariyo marang'iny mar somo gi bende opogore. Capitation, for example, provides that every school be provided with electricity. Every junior school, there's electricity, there is internet. It has to be provided. But it is true that many schools don't have those things. And this is the third year. A huge percentage of this capitation is not doing the purpose that it's supposed to serve. It is serving individuals. Unapopatiwa pesa, unapopatiwa kitu cha serikali, lazima kuwa accountable. So we also pushing for accountability. Yeah, because right now the government and the TSC is more concerned about what the teachers are doing, but not for how the learning is taking place. Paro matelo mar riwruok machielo mar NAT okwedo kendo diro oko ka gerido ni report mar Profesa Munavu Nyakalu. Report ni emane oduoko somo mag junior secondary nyaka iskunde mag primar bang' tend Uhuru Kenyatta wuok e apis. Schools nigi board of management. Board of management jagochi gin principals and the head of institutions. And therefore, chenro mag tiyo resources gi jo board to kod principals mabende sani mowuoye kod ni heads of institutions are more qualified to run junior schools because all of them are graduates. So we want to call on jowadwa moko musiko wacho ni chenro mag somo junior schools nonego otere leo machielo. Kanyaka sani to riwruok ma okelo kanyakla jopuonj mag JSS mano Kupet to koni owinjo pog telo mag junior secondary kod primar nono to weche biro muoch mbele. Gima iro ka jopuonj ma jo junior dwaro gidwaro ni mondo gibedo autonomous. Koro gimiyo gidwaro ni gibedo autonomous. Gise ni structure moketgi ni gitieno. Gise neno ka en structure ma ok ginyal tiyo. Koro kata wabeni wabiro bedo kodgi kanyo to pod wabiro bedo mana gi tabu. To kwa thung'ogi kaka wadwa thung'ogi nikech nitiere jok madwa mondo score a political goal. To let them just score. But gima ng'eyo ni kuma gino biro terowa en obiro terowa kuma ok ber. Romo mar jatend piny kod riwruok mag jopuonj nyo ok omulo lwenyni ka koro dwaro nitie mondo mi obag twak mabiro kelo winjruok. Judith Omondi, Ramogi TV. Jagoro maduong' mar kotu Francis Atwoli opoyo jatend piny Kenya William Ruto kuom bedo kod romo kod jopuonj ma pacho kae kendo go kod gimbaka. Atwoli okoni loso kod jotije kendo leronegi kama sirkal ochopoe kod weche mamulo dwach jotije en ranyisi mano mara dewo jotije.
The president has made a very wise move and a very fast move to make sure that he strengthens the arm of teaching and our education by meeting teachers and teachers fraternity. This has encouraged and has boosted the morale of teachers and the morale of parents who have their children in schools, and I know this will go a long way in making sure that our children in schools are okay, and all that are required to be done by teachers is done. Igni adek mar tend William Ruto kaka jatend piny Kenya, moko kuom jopur yango ni sekta mar pur niang' oseyudo lokruoge mago mararia moting'o chulo jopur e wang' sa, miyogi mbolea e nengo molwar kod chiero bod mano matayo sekta no. Kaka Millicent Adhiambo leronwa, jopur niango kaachiel koda kaka jotendgi ingo ber ma giseneno kata ingo ber ma giseneno achiedh nade ma owinjore orangi malong'o kaachiel kod geno kod lek ma gintiere godo ne sekta mar pur maniang'. Kuom kinde, jopur niang' mawuok Kimbo mar Kenya osebedo kakalo e midhiero mogoyo tach kinde mokalo kamoting'o chudo mane lew kendo manyap kod podho mag kembe mag rego niang'. Kata kamano, piny owacho mar William Ruto sani koro moko kuom jopur yango ni oseloko sigana no e bwo higni 3 kende mar tende. Chiero bod matayo yore puro niang', Kenya Sugar Board, jopur lero ni en achiel kuom okenge mongirore e kelo lokruok e telo mokwongo e sekta mar sukari e kind kelo hola moyweyo ne jopur niang' kod medo kothe manyasani mag niang'. Sugar Act now obiro gi benefits mang'eny ne japur mar niang'. Japur koro sani ok bi pura niang' to tere factory kokia ni biro chule kara. Sani kibeto niang' itere factory 7 days ibiro yudo pesa ni back. Mamano nyalo miyo japur koro yud kaka budget gi pesa neni kata kaka otero go nyithindo school. Wach Kenya Sugar Board ni nosechandowa kata gi sirikal ma chien kacha to nyocho tamore kaka gini timre, but sirikal Ruto to koro duogo Kenya Sugar Board. Wabiro yudo varieties manyien machiek gi higa achiel kende. Asepuro kuom higni moingo 20. Wago erokamano ne sirikal kuom kelonwa this sugar development levy a fund. Fund ni bro support our farmers. Farmers bro yudo pes loan magi bro puro go, miyo consistency and efficiency in terms of weche mag puro niang' bro bedo maber. Kwaduoko erokamano ne sirikal kuom kete chik ni japur biro bedo mana gi apex body achiel kende motelo negi kaka jopur. Ok kaka chon en mabwenyenye moko ni koni munyoche chandowa. Jotend jopur niang' bende yango kaka biro mar mbolea manengo gi yot osekelo negi lokruok mar arieya ka keyo margi osemedore nyadidek. Giwacho ni kata mana kembe rego niang' bende tinde rego sukari mathoth mamoko ibichak tero APM e chirni mag pinje maoko Komesa gima giyango ni ne pok otimore kata matin. Ndalo machon jopur niang' nok yud fertilizer no ne miyo mana joma puro gik michamo. Omiyo gisani wang'eyo ni jopur niang' koro yudo fertilizer ma beche gore piny koa 7,000 nyaka 2,500 e bag mar 50, kendo manyo miyo gisani keyo mar niang' nyodhi malo kabisa, ma kata sani sukari manyocha ne jo Kenya oyudo higa mokalo no kadho chiemo sukari ma onego bene jo Kenya chamo gi tan metric 4,000 makoro nyowa ikore ne mondo wachak export bende sukari bende kaka jo Kenya. To eketo kembe e lwet ji giwegi osebed ka ikwedo gi moko kuom jokanyo kata kamano moko to sire kaka ondamo makare madhi kelo lokruok e yuto kod lwasi mar pur niang' pacho ka. Aka waneno ka leasing ni ochakore, wan ok waneno ka gimoro nitiere marach ka. Wan wakwayo ni ng'amo mi tich, momi kambi, oriem kambino e yo makare kendo ket kambino to the standard mar Komesa, ma kambi achiel mar niang'ni ogol ethanol, ogolo pepper, ogol fertilizer, ogol cogeneration mondo pur niang'ni japur oyud pesa mang'eny kotero tan achiel. Machiegni ka higa ni pok orumo dwe mar 11 or 12, His Excellency the President dhi biro e Nyanza ka to moloyo e Central Catchment Area ka mondo launch bonus mar jopur niang'
mokwongo kendo maeri dwa ni jopur niang' oikre kendo pur niang' mang'eny. Ewi mano, kopogore gi chudo kod keyo, jopur gi wacho ni pur niang' sani yudo chia kod ndhadho, kendo sani range kaka achiel kuom kothe makelo yuto ne piny Kenya, mana kaka majan kod kahawa. Kendo miyo wan wa support His Excellency the President nikech ovalu kendo recognize sugar industry kaka achiel kuom cash crop ma is recognized e piny Kenya kaka chai to gi kahawa. Kata kamano pod giywago midhiero kaka rach mag apeyni kod wang' mag puothe niang' apoya. Gikwayo piny owacho mondo omigi okumba manyalo geng'onegi lal maginyalo yudo kuom masira makamago, kendo mondo olosnegi apeyni. Being farming and business, wakwayo mondo an insurance farm moro bed in place mondo kony jopur koro kik gidhi asara mar wito giegi mag ohala magiti. Feeder roads war richo kabisa nikech niang' ipuro kuond ma swampy, kuond ma kuondge manyalo golo niang' maber. Nego bed ni joma are responsible nego come in to konyo wa loso yore. Gin much more important than any other thing because one gi raw material and you cannot access it. E sama jatend piny William Ruto ikore mar biro keto e tim kendo biro sidho chenro mar chudo ne jopur mondo gichak yudo omenda mabalang' kata bonuses giko higani, jopur ni kod geno mar biro yudo keyo mabup pachoka ka giwacho ni telo makare kod sir mar sirikal biro miyo piny Kenya neno mit pur niang'. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Erokamana Millicent Adhiambo gi report ma okelnwa kanye makelo e giko mano mara weche manyien ma bende wan godo kinyi ma kawuono ka kale moko kuom ote ma bende segiro kaka pok aduogo kod weche matimore e gazet okinyi ma kawuono. Celine Dion wacho neno makare ka nitiere kochera Mugi TV Ler kendo ikelo weche manyien e yo makare. Erokamano ni kuoda wendo neno aka en wendo Vincent Kajomo neno aka entiere wacho ni Game Rai sublocation mano ma ni Dubai aya mano nyakach. Erokamano ahinya kanyo ka entiere kod Liliana Nyoro kod Wodi Zuriel Nyoro mano mag North Nyakach Ward. Erokamano ahinya. Wacho ni Uchieng' Owino oyawre Cleophas antie ka chenro mar piny ka ntiere Rongo Kamagambo gi jaoda Sharon Nyaboda mano ma anja mkopa Ezron Owino. Erokamano ahinya kuom ote mari. Frederick Osuru wacho kama yawre Cleophas an mokwongo en duoko ni Nyasaye erokamano kuom runa piny makare makna ni achiew gi lit manokuyo kuom ito kwaro maduong' mos ahinya jaduong' Otieno mano ma chunye nochot nyoro e seche ma midhiambo. Mos makende ne wuonwa mano Pastor Michael Osuru kalure kod kaka osebedo ka oshughulikia ne wuongi mos ahinya. Mama kontiere kar ka bende wacho ni Aaron Abuso wacho ni ngegu kochea koni waneno makare. Aduo kod gazet nyinga Cleophas Oluoch jakisoma kanyo kor mukeo nyaka chango riti masani. Nyikwa Ramogi bedi her mar loko puothi obedo ohala madhi maber kendo med yuto mari. Ober nikech en crop manyalo miyo pidh kata gwen, pidh dhok yo mayot. Wakelo ni chenro mar pur gi ohala. Chakre ikolo nyaka geng'o kute machamo pithwa. Pur mar nyanya nyaka ing'e tuoche mag nyanya mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e yedhe migoyo e nyanya. Puonjri yore mabeyo kendo manyasani mondo imed keyo mari. Mondo yud yuto maber en ni niang' nyaka ido maber miol ne pi timne irrigation. Kaka chiro medo lokre wanyisi gigo mausre kendo nigi nengo kaka kinde loko. Koro rabonda nuka pure kota eka nika pure maber balose tayute molok kana yudo oduma e puodho mar kota eka. Tudri koda an Alori Nyaka Black tich adek sa achiel dakika 45 to mana e Ramogi TV. Kama leo sina Mungu aweza nidia. Mungu fundi vyote vilivyo vyako viwe vya kwangu, kumbe vya kwangu alishaniandikia.
nikiamka Ukitaka kupata sikiza tuni ya huu wimbo, tafadhali bonyeza *860*417#. Kumbuka, Sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii. Ich lach nonego okal tako. Ma tiende ni bedo gi miluma mar yako mang'eny nyalo kelo rach. Chiemo ka chiemo nigi sigana mare. Moro ka moro kuom kit chiemo miyiero kelo nigi moro manyien. Ojuri to koro kine matagi ma eno kelo ladha. Chiemo okelo appetite. Kata bed ni en chiemo mamit, manigi suya mamit, kata manigi iro, waduto wawinjo kitgi. Mamit. Kochakore chuny pacho nyaka e Kenya mangima, wakelonu kit chiemo mopogore opogore, sigendni ma ok ong'ere koda timbe machon. Aleya en ringo mawanyeo walire to wakete gi chumbi. Kokalo kuom chiemo ka chiemo, biuru e wuodh ng'eyo kit chiemo, kit timbe kod tudruok. Tedo gi chiemo kod Jailieta, tich adek ka tich adek, sari okinyi, mana e Ramogi TV. Isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa. Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Ahero nera nitie. Ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap joko wili. Kochakore bombe madongo nyaka e gwenge ma iye. Otusenge en pinjo imbo mar oganda kiluonwa senge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor e gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pigo sechope bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Wuok tich okinyi, piny chiew ne chenro manigi mbi. Victor Otieno Juma chwako duond oganda. Ute mag fwambo nigi ting' mar menyo maber kata marach. Jatelo nyaka bed ng'ama nigi rachungi kendo buongo gi dhoge. Ken Muga nono kendo pedho penjo maiye. IBC bende nyaka bed kod maling'ling mar ng'eyo ni to lwasi mar siasa chal nade, to ginyalo puonjo joma nade e yo mane. Jay Bonyo lony mare matuklu e fwambo gi keyo mie wang' mar neno kendo nono weche matut. Jok maneno Uganda Luo odwa yuti ahinya. To kwani Uganda Luo ok chulo osuru? Uganda Luo ko jo Kenya ka. Kod Fred Ogweno, gavana maonge apisi, kod Gido Wach ka opedhe kaka en. Jotelo nyaka bed jotelo ma preemptive, mang'iyo gik mamulo jopiny to gilose. Mondo ing'e ni ng'ato jajuok. Ting'iyo gima owacho to gi timbene. Kaka wanene, kama Kenya gi alwora mare riwe paro. Wuok tich ka wuok tich, sari okinyi, mana Ramogi TV kod Ramogi FM. Duto teka unusiye gi wachno. To ano ka bibet ka ikinyome. To kata arus mare ano ka bibiro. Ere kaka ini nyalo timre gosipna malich kamae. Kosiparo ni nen mana kende ka. An ka bora achiel kode. To joma ni kate bende ni kode. En chunji adek. Osiem. Hera. Koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timre. Maye yawa. Ikrine wuodh parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV.
Machiegni nyakoromo gi jwang' weche mag timore gazet okinyi ma kawuono an ka Federico Keyo Kizito mar mondo mi wanoni ni mage mabe nomi pe kar ka thuolo matin ka walidho na lidha mapiyo mar mondo mi waneno gi kani mage to momi pe kawuono gazet mar Daily Nation kod mano mar The Standard. Eric Keyo Kizito chiwo nade? Achiew makare Cleophas en okinyi ma jaber odok ne Nyasaye erokamano. To Cleophas wantie dwe mar 9 historia dwe mar 9 tarik 15 1970 mane en jatend migao machano weche mag uchumi Joseph Odero Jowi noyier jachung' mongirore riwruok mar United Nations. Koro kindego mano ja Kenya mano dhi lemo makamano mano jatend migao machon. Koro Cleophas wantie kae mar mondo mi japiny jera mar Ramogi TV oyudo ne to mago mage mokete e gazet nikech gik mantie gazet gi Cleophas gin mana gigo mabende mula ahinya ngima mar japiny. Koro ng'eni gichiew to gichako mana gi Ramogi TV mar mondo mi giyud weche kaka nitie eka giyud kaka gidhi chako odiochieng'. Erokamano ahinya yud mos makende bende kuom jogo mosebedo ka luwo chenro kinyi gokinyi ging'eyo chenro are sa 12 nyaka rom sa 5 mane gwenge ma Kisumu, Alendu, e chuny boma ma Kisumu wagunoro kamano ahinya jogo mantie alwora ma Seme, Namba Kosea wacho ni junction upogore kanyo Areolo michop Kombewa nitie mamoko bende machwalo mos kawuok alwora ma Lego ahinya jogo mantie chuny boma ma Siaya kamano kacha boma ma Bondo nayudo thuolo mar neno Sinapanga Sinapanga primary asebedo mana ka winje kata achopo nyaka Usenge antie dho wath moko kata Siungu acho ni githoth ahinya kendo Dhogoe bende ne gintiere achiel kachiel nyaka jok mantie Luanda Kotieno nyaka Mbita githoth ahinya ka Sindo Omena nitiere koro mogo jwang' jogo mantie kata ng'eni wang' ne wuothi chopo dega Kabonyo Omena gori lakini ginot gionge ka omonyole bentie Kabonyo nyaka mandhiwa mathoth ahinya mantiere kar ka nyakoro mogo jwang' mathoth nitiere ahinya makendo kar ka ka dipo ni ok iyudo omena mari kata rech mari imbe doka dala idhi ka omendi seche thuolo mar chopo matimore gazet ka ite mokwongo chalo kama ma wabedo ka warango ni nitie chike ma TSC kelo manyien ne transfer mag jopuonje mie peke ite mar 6 kaachiel koda ka lal mabende koro biro ne bengi kaluwore kod obok mago mabandia mabende osebed kacha ka itiyo iwacho ni bank faces huge losses over fake titles mano mi peke ite mar 10 jang'wech mara uma bende pacho kae Peres Chepchirchir bende oyudo loch mare e boma ma Tokyo mano e piny ma Japan kaachiel koda ka sigana mabende oket piny kar kanyo inyamana nene why the men who control multi-billion state systems be kar kacha Abdullahi Sheikh mano ma en wuon network wacho ni Convergence Convergence Network Solutions en shareholder mantiere kacha kaachiel koda ka Tanun bin Zaid mano bende ma achiel kuom weg Apeiro Limited kod James Ayugi jal mineno kar kanyo mane ng'ama en wuon Webmasters Limited ma Webmasters Limited e jok mane oloso mbui no mano mar eCitizen wach ni kacha kama nitiere ochalo ng'ama nigi kifungu kowacho no dalore to nyalore en rak mare to wache machal nade chimoro no wayud thuolo mar bet kode kae Ramogi TV mondo mi okonwa paro mane nitiere godo tok gini Kizito mage weche mantiere kar kae ahinya kirango gi achiel kachiel weche madhi miyo pek nyaka mago motenore kod tho mano mar okil Mbombu mabende osebed kacha ka wamedo mana luwo ang' wachak kanyo kod sigana mare ni mantiere ite mar 2 ipenjo kanyo koro weche mathoth ahinya mabende nitiere kar kae nene ng'ama chal nade iluonge kanyo ni scholar schema kod victim gik mathoth mosebedo kacha ka orango ngima mare ka nitiere doho e kinwa moko bende mapo nitiere ka maluon Cleophas koro wacho ni Magina nong'ado ngima okil mano okil chalo Mbombu mano wito ngimane juma mokalo bang' kanonege kod jomoko mapok oyange Cleophas nochudhe mana kaka gweno. Koro wach mantie kae wacho nang'o
en jagono mane ngima mare nodhi gike geng kane odak e kind kona mar ratiro kaachiel kod tipo mar kut Cleophas. Mano kaka ngimane ne chal. Ngimane wacho nang'o? Iwacho kacho ni en jagono ma weche meke ne gwenyre ahinya e kindego mane oyalo buche mopogore opogore kanyo. Ma Cleophas kineno kanyo tiduogo iyudo nang'o ni nitiere lo moro mane ous Karen. Koro ng'ama nonyiewo locha Cleophas noorone e account mare $250,000. Koro pesa ni kano donjo account ne nonego beni omiyo wuon lo. Koro gima timo kanyo Cleophas ni wuon lo nodhi omayo mana $153,000 ka bang'e wuon lo koro ne dwaro pesa duto. En koro owacho ni pesa no moko ne odong' godo ni mago koro mago lure kaka tijege manotiyo kanyo Cleophas e bura manotiyo kanyo e. Nochuno wuon lo ka koro neno ka nok da duokne pesa ne. Nodhi e do. Ka nodhi e do nonyise mar mondo mi ochul pesa manodong' kanyo $1,80,000 to koro en ne odong' mana gi $8.5 mag koro dong' godo kaka tije manotiyo kanyo e Cleophas. Koro en bende wacho nang'o mini $9.95 manodong' ka ni mago no jok moko ma otudre godo kata jok moko ma entie godo ala ni ema notiyo godo arietha. Koro iwacho notiyo kod weche moko e temo gwenyo ng'ano ma entiere godo. Kanyo iwacho nang'o Cleophas nogoyo joka gi guok. Goyo gi guok en nang'o? Nonindo ne e jogo manochung'ne godo e dier nengo. Nolokre jamadia. Mano kaka sigana ni en kanyo Cleophas. Ma bende yudo Jacob Juma mano wito ngimane bende noringo dhi ire. Kakoro Jacob Juma iwacho ni nitie lo moro mano dhi okawo moloso obok mabandia. Koro nodhi chung'ne Jacob Juma e do kakoro kedone mar mondo mi lobcha obed mar Jacob Juma. To Jacob Juma nodhi obuok Kambovu nodhi okelone bill maromo $5.5 ni mano koro pesa monego beno chule kuom tich motiyo mar okil. Jacob Juma nobuok ka enoparo nang'o nonego bed ni ochule $1.25. Koro kanyo Jacob Juma bende noywak. Koro iwacho ni mana kaka Jacob Juma bende nowito ngimane higa mar 2011 ka nogoye gi magina bende kaka okil bende koro wito ngimane kanyo Cleophas. Koro iyudo ka iwacho ni en ng'ano ma kastembege ne ywakne ahinya. Nonindo gi dier nengo mana kaka nesewacho cha. Nogoyo gi kod guok, yani nonindo gi dier nengo. Koro mane sigana mantie ka. Iwacho ni sigana ni nyalo bedo ni ema nokete kama rach nikech Cleophas ni wacho kanyo nang'o ni ng'ani nyalo bedo wito ngimane kuom winjruok moko mag ohala moko dhi kare. Mano ni wacho ni achiel kuom gino manyalo miyo ni seche moko okaw ngimane oko. Koro wacho ni ng'ano mantie kod lony, ng'ano manoketo chunye tije, ng'ano mane kowuok ni yudo gimoro to yudo kona mag ratiro kanyo. Kamano bende nyakora mojongi timara dei kisomo kanyo nitie sigana machielo ka otenore koda chal mar wacho kanyo ni ero nitiere koro jok ma kawo ting' mar chako timo nonro manyien. Wacho ni Mbombu Mada mantiere karka New Team Takes Over probe mano kotenore koda nitiere ji achich adek ma bende nowe thuolo mano odiochieng'no manyoro. Nitie weche moko mantiere ite mar adek kanyo koro mogi joma pidho thuolo mar range kae en ni kuom Minzaro ang'o mosebedo kata katimore. Kama wacho ni kae iluonge ni kanyo poni en mane New Wilderness of Death. Ochal nade. Governor County ma Kilifi kirange mano Gideon Mung'aro ruo loso kanyo kendo wacho ni kalure kod weche mag nek mantiere ka gi mantiere manyalo miyo misigana marach ni rum en uso lope ne joket mwandu kod jok madagedo mondo misigana mar tiyo gi lo marach orum kendo koro santi lope mathoth ahinya mantiere karkati ke gik meteme yudo ka ika ji kendo jogi no to karango onegi koso nonro magi mantiere magi minyalo lugi godo mondo mi ongegi malongo bende mano mi peke ite maradek. Cleophas mana kaka se wacho e weche mag uso lo
ne jogo ma bende koro wach ni duogo tiyo kodgi yo moko winjore. Sigana ni wuoyo kuom nyadende moro mano mantie kod ute Kayoeni mano Malindi kucho. Nyadende maniluongo ni Shalin Anindo Temba ma bende na achiel kuom achije momaki. Koro wach nang'o ni Cleophas ne odhi manyo lo. Masam no dhi manyo lo noting'e mana ga piko to dhi e dala moro to kone odwaro lo da nyiewo. Ni lo mar eka 4 Cleophas ni usne siling 20,000 kende to ni nosechulo mana 10,000 kanyo ma bende keno picha moket kanyo en magute mantie kanyo. Koro iwacho ni kama ne nyadende ni nitie kod ute ni kama jogi makoro iwacho ni tweyo mawit ngimagi ne kuongo chope ne chopo katikogi makama ne gichopo mana kaka welo nyalo chopo kata welo nyalo dhi limbe familia biro duto makata jo modak alwora kanyo ne ok nyal chich kendo nok nyal fwenyo tango matimre kanyo. Koro noikogi makare koseikogi to chwalogi kwa Binzaro kuma ne oyud keth mar nek ka nitiere kanyo Cleophas. Koro sigana makauno Cleophas pod wacho mana kaka kanyo chal. Owacho wuoth mikao kidhi kuro kaka en yo mogondore, yo mabende mokido karach en maram, en wuoth maromo kilomita 84 mar mondo mi chop kanyo. Koro jandik sigana leronwa kanyo kaka no wuotho mar mondo mi chop kanyo. Nitie yore ariyo maluoro chopo kanyo to yore gi duto gigondore gin gode gin konde ma luwo tek. Koro wacho ni mane atua mabor kata wuoth mabor modhi machopo nyaka kwa Binzaro kama koro iwacho nang'o en alam machweyo ng'ato chopo nyaka koro wet ngimane nikech koro tuonre gigo ma del dwaro chiemo Cleophas to kiketi ndalo mang'eny ni koro ituyo mokinyado chiemo nitiere kaka gino chakre imichiemo matin chopo kama koro kata matin ok miyi ni koro en mana pi kende machwe jogi chop wet ngimagi. Koro ma biro kendo paronwa mana mar Shakahola cha Cleophas nikech iyudo ka gin kod tudruok malach ahinya kata mana nyadendi mantie kani. Jononro wacho nang'o nitiere tudruok e kinde kod Mackenzie mata kuma Mackenzie nitiere Cleophas wacho nang'o en bendo dhiga limbe kachacha kendo mana kata kuma odakni chiegni kod kanisa mar Mackenzie. Koro magi mana weche Cleophas makocha ahinya nikech kwa paro kaka oganda manogol Shakahola ringre manokuny mathoth kod mabende koro timre kae nyiso man to piny ochomo kanye Cleophas. Koro mojo mano kentie kar kanyo sigana mabende poni nyalo chungu rembi ka iwinje isome na ite mar 3 mano kama ntiere kar kae e ite mar 4 kanya kama nokonie kanyo sigana mondi kar kae ji 4 mabende koro sebedo ka nigi mbui kata teko mano mar tiyo kod mbui mopogore pacho kata jok mogerogi ntiere kar kae. Iwacho ni sani gisebedo kacha ka gitemo dhiro lony manyasani e sekta mopogore serikal to poni kae mantiere achiedh nade. Wacho ni sani gibedo ka giluwe e yo mane e ite ni mar 4. Wacho kochakore kacha kod mano mar e-Citizen kama wacho ni ero nitiere nonro ka itimo to ahinya gimonego bed ni igeng'o kata mondo mi joma moko kik ti godo e yo marach ahinya kera weche mag mbui. Wacho ni en gimoro ma pod odong' mana nono ka erange kanyo ni ero jok ma noloso chenro kata mag mbui gi gin gi teko mathoth podi mano marango kaka gitiyo. Cleophas koro nyisowa kanyo nang'o penjo koro nitiere mathoth ahinya ni to nyalony masani kata mbui kama piny owacho kete tijege mabende ichwale chudo penjo nitiere mathoth ni tang'o miyo piny owacho tiyo kod bilion mang'eny kanyo to mbui gi kata nyalony manyasani gi pod odong' mana e lwet ji giwegi kanyo Cleophas. Mane penjo mantie kanyo ma koro biro ka janyon buge piny owacho Nancy Gathungu bende kod jolony moko mag piny owacho koro ne ni kod onogolo siem mathoth ahinya kalure kod weche makamago Cleophas. Mama wantie kod mbui mar e-Citizen, wantie kod e-Citizen Electronic Government Pay System, wantie kod mar NTSA. Korido ka mbui gi Cleophas jok ma pod tayogi gin ji giwegi gin tie lwet ji giwegi kanyo mabende Cleophas iwacho kanyo ni gie lak sechege piny owacho sani oseketo tijege maromo 20,000 e mbui gi mago migepe kachiel kod bede
piny owacho nitie kanyo. Koro wach mantiere ka Cleophas kata jatend migawo mar omenda Mbadi nowacho nang'o gigi nonyiew oragi nomi jogi higa mar 2022 manonego bed ne giberogi kuom higni 3 to koro higni 3 kanorumo kanoyudo kane pok gitieko berogi mar mondo mi piny owacho okawgi pod odong' nomedgi thuolo mar bedo kod gigi ka giberogi. Koro sama giberogi Cleophas iwacho ni password gi ntiere go manonego bed ni kane gisetieko to ne gimiyo piny owacho mar mondo mi ota chenrogi. Koro wacho nang'o bilionde modhuro piny owacho tiyo godo pod gintie malot ji giwegi dhi bedo nade? Mane penjo maduong' mantiere kar kanya koro mojaki somo ite mar auchiel idhi bedo kod ng'eyo gi sigana machielo mantiere kar kanya wakale wiye kanyo iwacho ni nitiere policy molokore mano kama jopuonj nitiere mar timo lokruok margi kata dar kata transfer. Sani koro jopuonj yudo thuolo mar timo transfer mari kata oro kwayo mar transfer ka ginyalo timo sani e lony manyasani kata mano digital. Iwacho ni sikunde mag piny owacho maromo 32,000 jopuonj mantiere kar kanyo nitie thuolo mano mar oro chenro magi mag kwayo kato bang'e nitiere weche mag timo verification kod interviews bende kaka otenore kod dar mag jopuonj. Bathe kanyo bende nitiere jopuonj maromo 69 ma bende koro ogol gi e listi mano mag jopuonj mano mar TSC kaluwore kod timbe majendeke ma bende osenenore katimore e alwora mar sikunde ahinya kotenore kod rocho ratiro mag jopuonjre ma bende nitiere e sikunde gi. Githoth ahinya kendo iwacho ni gin moko mosebed kachaka itimo negi nonro ma koro sani nonro ma kamagi bende biro mana e lela Kizito. Cleophas mano kwachako kod jopuonje ma kanyo maromo 100 ma koro iwacho ni 100 kod 10 miwacho ni ogol nying-gi ka TSC. Ma wach ma paro kata chien kacha bende wacho kanyo kono oyudo ka maromo 500 bende nogol nyinge kalure ni gin jogo ma koro yudo ka orocho ratiro mag jogo ma gipuonjo kalure kod weche mag terruok kanyo. Koro golo nyingi go wacho nang'o gin koro gin jogo ma onge kod thuolo ma nyalo puonjo kendo. Koro wacho nang'o ji 60 kod 9 gol ka moko to koro notim nonro oyudo ka ketho mani iseyo gi kanyo ne oken mano minyalo yanga yo makare. Koro magi mana weche mabedo ga e kinde ma jopuonje rakre kod tije gi kanyo magi midhiero mayudo gi. Jopuonje bende koro dwa loko kuonde gi mag tich wacho ni kamilokri okitwo e Cleophas. Koro sani gin kod thuolo mar kane puonje skul moro te dhi e skul moro. Chik bende wacho nang'o lokruok ma kamagi koro dhi mi jopuonje go aparo ni en higni 5 Cleophas kanyo skunde ma wantiere kanyo romo 32,000 ma jopuonje do thuolo mar lokre ka gidhi e skunde machielo. To koro wacho ni chike nitiere ka bende duol ma ndiko jopuonj wacho nang'o gidhi rango nang'o thuolo chiw marom kachiel kod neno ni jogo ma weche mag ngima ma ng'ato kadwaro lokruok ong'iyo weche mag ngima to koro nyaka okelo oboke maber mopuodh kod laktar mogo e sei ni mano emibro ng'i kanyo Koro magi chike manyien mokel jopuonje koro yudo lokruok gidhi e skunde machielo giter lony gi bende kuonde mamoko jomoko yudo ti godo. Koro mojo mago mantiere kar kachiel wacho ni sa ringo kendo wano mana ka sa medo mana mayo wangwa sa chalo soro muga Kizito nego bedi matieko mana wakale mapiyo koro mogo jwango some ite maraboro Gachagua osewacho ni higa mar 2027 ochomo debe odhi chalo nade kar kanyo wacho ni mago kinde mane rwake wacho ni Mount Kenya homecoming mare mano tim kanyo isome ite maraboro ka chiel koda ka weche mamoko mantiere ite marapar ni koro oganda moko osebedo ka tero title deeds mabandia e bengi mondo mi giyud hola. Sani koro wacho ni joket mwandu mar pono ndaka olis mag lope opogore gibet motane mar kanyo manya bedo kanyo ni ilale kod pesa gi kata giyudo title deed mang'ado sechiwo karo setigodo diriyo mano kama ntiere kar kanyo wacho ni en fraud kata weche machal nade mabende ntiere kar kanyo wacho concerns as fake titles cost banks investors billions mano mantiere ite marapar nyakoro mojwangi some ntiere yiero mabiro manyien mano mag jo-SUPKEM nitiere kanyo Lenado mabende nitiere kar kanyo mano jakom mar SUPKEM e piny Kenya mangima riwruok mano mar din Jo-Salam isome kanyo ite mar 14 kanyo to en ng'wech mano mar chomo kama chal nade kwarango machinglo odiochieng' ma kawuono kachiel koda ka weche mag tuke madhi bedo kwadonjo godo kar ka ite mar 17 kanyo mantiere ng'amroko law mar atong' to golo bade male gino machalo kar jot ma jatend piny Kenya nitiere bendera mar piny Kenya wiye kacha nitiere gimoro ni re-election ochalo kabije mogolo oko to kabije nitiere gi pesa moko mawuok e iye
gima chal ni keto piny kar ka nitie jok ma oketnegi gin jok moko ma chung kata ka buok ahinya to chalo ng'ama mako lowo bende abedo machiegni gi nam matin Kizito bende iserange ma en mano lowo makoro kolwar iye kacha jok modhi mako to so iye kacha to maka eri election mantiere wiye kacha miya mano gi wach marimo gik watieko. Cleophas, kineno picha moket kanyo mano kar jot ma jatend piny Kenya, lwedo wuok rangi maratong' mar lwedo to wang'eyo ni rangi maratong' ochung' ne duond od bura mane. Koro kanyo lwedo wuok ariyo komako lowo. Olowu oketo gunia kanyo ma iwacho ni oting'o gik moko mabeyo mimiyo ji. Bende ng'ama dhi lupo ka gimoketo e dho lowo onya keto nias kata dek kata lure kaka ji nyalo luonge nang'o miketo e dho lowo. Mano en mana gima iywayo godo rech malombo rech mar mondo bi omoko dho lowo. Koro kanyo iketo gi Cleophas. Gilak seche gi nywa neno nyaka jopuonje bende nyo ochokre kar jot ma jatend piny Kenya kanyo en waneno rowere mopogore opogore bende kana ochokre kar jot ma jatend piny Kenya koro iliero negi niya watimonu kama gin mana singo ni koro sama ochopo ni Cleophas wachimo yiero koro ema koro oket dek kanyo mar mondo miyo onene konyalo mako gi magi mana ombulu emegeto ka Cleophas ni yiero mabiro mari kaka 2027 kanyo sano tedre mana kaka ni wache kacha Gachagua bendo koni ene moromo ni ene monya duoko jatend piny Kenya William Ruto dala no nene ko chako kod karatina ogoyo kampeni wachino da wuotho kuonde ka kuonde mar mondo miyo neni en bende otero jatend piny Kenya William Ruto dala Cleophas. Erokamano nyeri kopeo Kizito kuom bedo kodwa kar ka achiel kachiel mano kama bedo kae ka wabedo kaka waluwo gi chenro achiel kachiel aduogo kaka otwak e weche mag tuke. Mokwongo waduogo warang' ni league ma pacho ka oduogo juma manyien machako ni weekend ni odhi chalo nade kaachiel koda kama thoth madhi bedogo kar kae kaachiel kuomgi nyaka Ramogi Jwang' en Liverpool oyudo loch margi, Chelsea oneno kama obete, Man U bende otugo odiochieng' manyoro duoko bende nitiere ka duoko kodgi kanyo koro bang' yweyo makawo sani duoko nitie oriti masani kete manaka.